Jakom board mar Kenya Sugar Board Nicholas Gumbo odiochieng' ma kawuono otelo ne limbe mar kambi rego niang' ma Chemelil mar rango chal mare. Ma en kaluwore ni kambino ne odesi kendo yudo telo manyien. Gumbo owacho ni piny owacho oyie gi kaka chenro mar kambi rego niang'no itayo kata obedo ni nitiere lokruoge moko ma pod imedo tim mar neno ni chenro duto odok e wang'e. Jata tije mar kambi mar rego niang'no Jesse Chatha omedo ni gin gi geno ni gibiro chako tich ayanga giko dwe mar 10. Wira ni giikore makare mar tiyo gi jopur kaachiel kod jokanyo e bero sekta mar rego niang'. Wamor gi gima waneno ka pok giepo to gisemiyowa singo ni kochopo dwe mar kapok dwe mar 10 orumo to Chemelil gi Nzoia mapok oyepo biro yepo. Sani Muhoroni tokwa ka oseyepo, Awendo be nyewa wantie be oseyepo kendo girego niang'. To ok rego niang' kende, girego niang' ma kelo ohala ma sani gisechako kipimo gi kama ne gintie kocha. Pod wabedo piny, wan gi gima iluongo ni transition committee mang'iyo kitiyona tabende atiyoni tikoni ma nok imiya tabende akoni ma nyaka bedie ng'at mabedo e kindu kanyo mathego wach. We can assure as an investor that we are fully committed to this investment to make sure that we are in operation and run the facility effectively, efficiently, serving the farmers as our major stakeholders, paying them on time, as well as the workers as well, and in the entire community around which will benefit from this facility.